jogo ne Islam ko kamano eru kamano. Ero kamana inya Jojo wawinje yo makare achiel kachiel kintiere gwenge mag Madhare e kaunti ma Nairobi. Ero kamana inya komparo mabende somo nikech mana e group mabende wiwana wil godo. Moro nange nintiere gi paro moro mabende nichiwo mana kitieko mar mondo mi bende winje paro mabende Walter nitiere godo. Nyithindo aluora mabende gidake aparo ni mano wach manyasi mabende nyaka walose nikech nyathi nyalo bedo ni in kaka janyuol ipuonje makare to aluora ma entiere to chalo nade. Mana wach manitieko bang'e wawinja na paro mar Walter Juma. Nang'adi. Koso wiyo se wiyo. Oh, fine. Gima natemo wacho, ka summarize, ni responsibility mar mondo nyathi, mana kaka nyawadu osewacho ka gonwa simo no, first responsibility kata ting' mokwongo, pod aduoko mana ne janyuol. Powuoyo aluora, mago ng'at monego beni en ng'at mago peksen kabisa mong'eyo ni nyathina ni amiye security to nyathina ni at the same time akete kama secure en janyuol. Koro ka wacho ni amiye security tiende ni ya kikidonjri gi ngima nyathi ahinya ma inyalo ketho godo ngima nyathini ni nikech ing'e jomoko bende adiera ma samoro ng'ato kelo ni report Sharon ting'e ni en report mabro keto sigu e kindi gi nyathini in this sense iyudo ka nitiere gik moko ma nyathi timore adom na use as an example mana mapiyo nyathi samoro timo maber to attract nyiego kuom jomoko koro iyudo ka nyathini ni en misikiswaega min Ezekiel otimo kama kata mana jok midago danyo around koro ini wuon iwinjo ichiko iti ahinya e weche ma joka nyisi tingeni in the process ibedo jawasigu mar nyathini nikech nyathi penjo ni to mama nani owinjo mana jomoko openye mabe mama anda kuwinja yes koro iketo sigu e kindi gi nyathini in the process iketho nyathi ero kama na at the same time onego bende ni joma okogo bende kokelo ni report about nyathi to migi gimiluongo ni a benefit of doubt kete kiawa moro mana matini nyathina ni samoro report mikelo nani en report mar adiera koro in mamondi ng'e nyithindo mathindo siniwacho ni cheza kama wewe koro bed janyuol ma nyalo cheza kama wewe kikinyisi ni nyathini nokwalo macha to kitim kata mna nonro iwinja ni nyathi bende pache nango ang'eni Walter na iki mar loso kiyiena mar mondo mi wewa dhi e kaunti ma Migori wachni mondo luor kanyo nada kenge matin ezekilingalinga wewa ta chenro koro nyakoro ngejwa adhi e kaunti ma Migori wantiere gi jafombo marwa Jojo Juma entiere gi jopiny bende mantiere regions kata gwenge magwa bende ko winjo pachgi kaluwore gi thoro wach mwantiere godo Juma kiwinja hamusi ni misawa kaunti ma Migori uchiyo nade twak en mare inyalo mana dhiro twak e kaunti ma Migori Ero kamano kaunti ma Migori chiwo makare ka bende kae twak makawuono owuoyo mar nyithinde madwano twak okinyi makawuono ka okinyi makawuono antie kod apisa ma nyithinde gwego ma Kuria West ma bende nyaka sano watwago to ere yo menya ritgo nyithindo kwang'iyo kaunti ma Migori to ahinya boma Migori nyaka ne nyithindo nye lor nondo bende wasetimo yango ni thoth nyithindo matindo nyaka sano donji chenro go mag ohala giuso uru ba kamoro amora midhiye nyaka saa 2 mar otieno ka bende penjo maduong' en ni ng'ama nyaka sani yule tich en janyuol koto apisas go mag nyithindo ko jotenda rite kwe mondo nyithindo koro kodonji gigo bende nyaka sani koro chira tro margi achiel mondo koro imiya thuolo mondo awuo kod apis mar ng'ini nyaka sama wuoyni ang'o momiyo nyaka sama wuoyni pod wawuoyo weche mag ratiro go mag nyithindo mok riti e yono makare adwa ni kachako kod mokwongo ichakna gi nyingi to penjo mokwongo samwa loro sikul sama wuoyni nitie nyithindo ma uso uru bago oko kachacha nitie ma uso chiemo oko kakidhi kata sani e bus park ma Migori ang'o momiyo ma timore en ng'ama yule tich Ero kamana ahinya an nyinga James Omondi an children's officer Kuria West sani olor school adwa wuoyo gi jonyuol kendo adwa wuoyo gi nyithindo wachak gi jonyuol sani olor school janyuol ka janyuol nyaka neni nyathine moloro school ni kode dala nitie jonyuol ma kolor school kama giweyo nyithindo wuotho kuom wede giweyo nyithindo wuotho kuom osiepe wadwaro ni kolor school nyathi ka nyathi obed gi janyuol ne dala mar ariyo janyuol sama nyathi ni kodi dala puonj nyathi tije dala ka en nyathi manyako puonje tedo ka en nyathi mawuoyi
puonje timo gik machalo gige pur, puonje gik machalo kwath, mano iluongo ni child work. To ka wayudo wan kaka jotije sirikal kendo law implementers, ka wayudo kik we nyathini wuotho uso karatase e taon, wuotho uso rabolo, wuotho uso njugu, ibo mak nyathi gi njugu go, ibo mak nyathi gi rabolo go, titere court, to in janyuol be ibo maki. Ka ng'adi machuok, iwacho ni janyuol onego puonj nyathi tije mag dala. Ere kama pogruok koro gike e tich ma nyathi onego ti gi tich mok nyathi onego midendo kaka child labor? Ere pogruok? Aya, erokamano ahinya. Nitie pogruok e kind child work, tije ma nyathi nyalo tiyo manyalo konye e ngimane ka chieng' moro bedo ng'ama ng'ongo, to nitiere child labor ma en economic exploitation, kata tiyo gi nyathi e yo moro marach mondo janyuol oyud pesa. Kwang'iyo chenro ahinya mag rito ratiro mag nyithindo, adwa ni mondo ilernwa ni wan e kinde molor sikul. King'iyo cases mag rocho ratiro mag nyithindo e kinde machal koda mae, gi kinde moko olor sikul, gichalo nade? Tang'o momiyo magitimore? E kinde ma olor skul, cases mag rocho ratiro mag nyithindo bedo mang'eny. Nikech achiel, jonyuol mang'eny are irresponsible. Ibo yudo juma ni kolor skul kama, jonyuol mang'eny ok dwar kata ni gibed gi nyithindgi e miechgi. Gidwaro ni nyithindgi wuotha oko. Jomoko moko ng'i kata ni ok ong'eyo kata kuonde ma nyithindgi nitie. Nyithindo owe baya. Nyithindo ok chiki. Jonyuol ok mi nyithindo chik. Jonyuol ok mi nyithindo thuolo mar tero nyithindo e kanisa mondo nyithindo odhi olem. Jonyuol ok tim ne nyithindo guidance and counseling ka gin kod gi e mier. Sani, tich mane jopuonj tiyo e sikul cha, sani koro en mar janyuol dala ka. Guidance and counseling mane nyathi yude skul cha, sani koro janyuol ema time dala ka. Koro jonyuol, nyaka umi nyithindo chiemo ka gin kodu, nyaka umi nyithindo kuonde mabeyo ma ginyalo ninde, nyaka umi nyithindo lewni ma ginyalo rwako ka gin dala. Nitie nyithindo mok dhi kata lemo nikech gionge lewni ma ginyalo dhigo lemo. To ma en tich janyuol. King'iyo nitie gwenge ahinya kaka mag jok manweng'o gin e piny kaka Oruba, wasebedo gi cases mathoth ma nyithindo rocho ratiro margi. Moko wach ni gidak gi jonyuol mok nyal chiwo chiemo, moko dak gi deye ma oti, moko be nitie familia ma orit mana gi nyithindo. Ere kaka wakonyo magun kaka pisas? Ere kaka wakonyo e weche mag jiwo nweng'o e rito ratirogo mag nyithindo? Wan kaka idara mar nyithindo, wan gi cash transfer for orphans and vulnerable households. Jonyuol ma yuto gi ni piny, sani wachiwo siling 2,000 dwe ka dwe. Manyalo konyo gik machalo ng'iewo chiemo, nyalo konyo gik machalo ng'iewo ne nyathi kalam, nyalo konyo gi chulo levies moko matindo tindo michulo e skul. Kodhi ka gimwatiyo kapok ichiwo tini mogik, ng'ama onego sani waseyo jonyuol ne mok rit nyithindo. Jonyuol gi, kaka sani un giromo gi nyithindo, jonyuol gi be ubedo kodgi mondo ukon gi kinde machon ne jodongo ne timo mae. Sama kama, ere ng'ama osereme tije mar puonjo nyithindo? Aya, janyuol emosarem e tije. Gimomiyo janyuol osarem e tije, sama olor skul kama, cases mag child abuse dhi malo. Nikech sama olor skul, nyithindo onego bed gi jonyuol. To ka cases dhi malo sama olor skul, mang'iso ni jonyuol ok ti tijgi e yo makare. Ng'eny jonyuol ojwang'o nyithindo. Be otini mogik ma koro ikono nyithindo sama koro gin e rusa mar rito ratiro margi, to ahinya sama koro olor sikul ma kama en mane? Aya, mokwongo, nyithindo onego bed gi jonyuol dala. Nyithindo oluor jonyuolgi. Nyithindo kik bed idol gi tije mag dala. Beto gokinyi, dhi e puodho, kik gibed idol dala. Nyithindo dhi e kanisa, kik gidonje e grube maricho, kik giti gi gik machalo yedhe mamero ji gi kong'o. Nyithindo osom ka gin dala, ma ka gidok e skul, to wigi ok owil gi gik mane gisomo e skul. Katiko kodi chori machiegni mbele mate, katiko kodi ok adawe moka wacho wach mar tero nyange, ma achiel kuom rocho ratiro mag nyithindo. E gwego ma kure jowa mokalo no winjo ne nyithindo maromo 7 noseng'ado, oseter nyange, momak ji maromo 6. Ang'o mono tieko nyange? To sama nyithindo ni rusane, be gin kama kare koso dek dhi e nyange ng'enygi? Gima mono watieko machandowa e wach mar nyange mar nyithindo en achiel, jonyuol.
nikech jonyuol ema odak gi nyithindo gi mier, to jonyuol ema weyo nyithindo gi dhi e nyangu mar nyithindo. Nyangu mar nyithindo wadagi nikech nyangu mar nyithindo miyo nyithindo mako ich machon, miyo nyithindo ikawo kaka mon kapod tindo tindo, kapod gin nyithindo monego bed ni dhi e skul. Koro nyithindo ok yud thuolo maber mar bedo e skul mondo gisom, mondo gibed jomoko ma chieng' moro ka gisebedo jomadongo to ginyalo konyo jomamoko. Erokamano kuom paro maler kamano. Erokamano. Kinyalo winjo mana apisas mar nyithindo gego ma Kuria West, James Omondi bende koro lero weche no, bende jonyuol kaachiel nyithindo wego nego bende kawe kinde ni bende nyaka sani ko nyithindo koro loro ni dala. Ka winjo ka seyo maduma koro ogolo dhi ne jonyuol mowach ne nyaka sani ng'eny gi ok osekawo tike ka jonyuol mar wuoyo gi nyithindo ka bende moko bende osekata tiyo gi nyithindo gi e yore go mag ohala kaka mago mag uso mwandu pogore opogore mondo giyud pesa. Ka wach ni magi gin tok chik. Ka dwaro mar maduong' en ni mondo nyathi otim tije go ma nyathi onego tim, kendo jonyuol tijegi kaka jonyuol marito nyithindgi. Erokamano ahinya Jojuma, wawinjo e yo makare. Iloso kanyo gi apisa mochung' weche mag nyithindo e kaunti man ma Migori. En bende somo weche mopogore opogore ma en geno marwa ni jonyuol, rowere kanyakla kod jopuonjre ma bende ng'iyowa gi sani nyalo kawo mar mondo mi olok godo ngimagi. Juma, erokamano ahinya. Nyakorongo jong odong' matin e dakika 20 mar mondo mi watiek wach. Ezekiel, aneno ka wach moro gidi ma kata loso to koro ise mana chako. Aya, no, wach moro to gida ka nikech ineno ng'at mowuoyo no. Ma kokwa wuoyo James Omondi Sila. James Omondi Sila